Gima ber en ni joma nyo otiko yiero e wik mokalo nyo rwak e od bura manyiso ni kuonde manyo onge representatives koro nigi representatives ariyo kuom gi nyo gin constituencies mathurwa ma en Ugunja to kod Kasipul. There are two critical issues monego wane e yiero ma Ugunja Kasipul. Ni turnout ma Ugunja nyo very low. Turnout ma Kasipul nyo ni malo. Kang'iyo gimomiyo ma nyabet ni nyo otimore en ni Ugunja nyo chalo gima bang' nomination mar ODM nyo onge competition. To Kasipul nyo bang' nomination kore ka competition nyo chuo chieng'. Ma nyiso ni ka e yiero ka ji dhiye ka onge competition ka ji ok compete against each other to joma wuok mar go kura tin. Omiyo gi pacha en ni wadhi yiero ma next 2027 jo Nyanza Luo Nyanza onego wuogi mondo nyisi ni giwuok magigo kura. To mondo giwuok magigo kura, it is important ni competition nyaka bed very high. So competition is normal in politics and it is necessary. Ma competition ne tin Ugunja. Kuom jochung' apar mane nitiere kacha chalo badun bura achiel. Ji lof apar gabich kende manyogo 15% emanyogo kura. That is not proper. So it is important ni kwa di yiero ma 2027 nyaka wa make sure ni nitie competition and competition nyabed mana kuyiene ji mondo chung' ng'ato wach pache. Okay? So aseneno ka ji lose wach mar Kasipul. Pacha kaka Joshua Nyamori en gima nyo timore Kasipul e demokrasi ma jaluo osegore ne kuom higni 50 gi wiye. It is important to note ni both Boyd Garoko nyo gin jo ODM. Aroko nyo wuok mana just around some nomination. Kanyo feel ni nomination okopanga maber. Manyiso ni joma nyo compete nyo gin jo ODM. So I am surprised ka winjo ka jomoko temo wacho ni kia ni nyo jo UDA compete gi ODM. UDA gi ODM no winjore ni gine broad-based government. And broad-based government ni giwinjore ni nitie kuonde ma ODM ok dhi chunge ji. To nitie kuonde ma UDA ok dhi chunge ji. E Luo Nyanza nikech kwayo mar Jakom Raila Amolo Odinga. President no luongo joma ne dwa chung' gi UDA Ugunja gi Kasipul mokwage ni kik gichung' ma UDA nyonge candidates. In fact, it is important mondo wa recognize ni PS ma interior Raymond Omolo to kod the deputy president no dhi mogo bura Kasipul ka campaign ne kendo tingo bad Boyd kaka candidate mar broad-based government. And because of unity manyo wan go ni nyo wariwore as parties mani broad-based government, that is UDA gi ODM. Nyo kuonde manyo gin battlegrounds, manyo gin constituencies abirio gi county achiel, nyo gi kaote. And kuonde manyo time yiero manyo gin 24 nyo 18 odhi ne parties mag broad-based. Ma kuonde manyo iparo ni ginyalo win manyo gi lose nyo en mana Kariobangi to kod Kisa East. To king'iyo kuonde go tineno ni issue manyo wuok mang'eny ne issues manyo wuok e nomination mag ODM. Now, be that as it may, tungni osebedo kendo mutni e Nyanza kuom ndalo 2 kata 3 mokalo. Ka ineno ka mine wuok Kisumu, mine wuok Migori, mine wuok Homa Bay, mine wuok Siaya. Mine gi gin mine ma widows, gin mine matindo, yudhe wuok ka wuothe ndara, ka chiwo press conference, ka lose social media. Ni giwinjo ni samoro nyalo bet ni governor ma Homa Bay undermine PS mar internal security. Kendo dwaro, kendo kwayo demand ni mondo gimede tiyo gi President Ruto nyaka gol PS ma internal security. Ma en Dr. Raymond Omolo. Adwa na nyiski ni Dr. Raymond Omolo ne
jotelo madwa ni mondo okete telo go noko kete telo. Dr. Raymond Omolo ne President William Ruto ema noyiero kuom joluo te gi jo Kenya te moketo a very sensitive office, ma en office mar interior. And office mar interior ni ok en office mikete ng'ata ng'ata, en office ma ikete ng'ama in go gi trust.